Machiegni kendo jotich mag Jua Kali mantiere Express e kachungo dura ma Mvita Mombasa nogolo paro mopogore opogore kotenore kod limbe mar gavana ma Siaya James Orengo matemo lombogi mondo gisil lwedo kweth makwedo piny owacho ma Linda Mwananchi. Moko kuomgi noseyo kweth ma Linda Mwananchi ma gikoni pok owuok oko motegno mar neno ni gibiro kanyakla kaka kweth makwedo piny owacho, ka mamoko to bende noramo ni gin gisiro lwedo sirikand William Ruto. Magino neno ka oganda manoyuoro kago nowacho ni gavana Orengo mondo dhi nyime kod limbe mare kadwadh Nam Chumbi, kaka wuono ogeno dhi timo limbe e kaunti ma Kwale bang' tieko limbe mare ma ndalo 2 e kaunti ma Mombasa. Ng'ato kaka an Boniface Oduor biro Orengo Mombasa ka kinyal mora nikech Orengo biro mana endesha nwa one term. To ng'ato kaka an to aja two term. Onjo como sewuok baba wuotho to winj ka ng'ato idhi kanye. Kanyo nintiere to ng'ano pok oriembi, pok ochwadi. Kanyo ni bede. Kech kanyo e kuma koro ngima nitiere. Position go rais ni rais okti, sha okti. Ana wuon sha no osechulna laki 4. Osiepna moro sha nyochulna laki 3. Koro sha tiyo. Anonge kaka ja opposition nyalo convince ana awe support Ruto ni Ruto rach. PS moseyier kana Kaluowa ok gikelonwa, ok gionge gi special interest e group ma wan go matindo kaka mag Jua Kali. Omiyo ok dak wasir ng'ato nikech en jadhodwa. Wasiro ng'at matiyo maber kata bena jakabila mane. Koro wadwaro ni jo one time ka gilero injili mar Linda Mwananchi gitinwa gi jo maber, ging'ini interest mag Jua Kali gi vijende ma onge tich bedo nade mondo ka piny obed maber, lakini gi sani to onge ber mwaneno. There's nothing to smile about. Wang'ni wan go walo bende aneno ko walo be nyose nyaka lonj party ne owalo bende biro. Koro jaluo ma ok dwa support Ruto onyalo join owalo makopoyo ni wan kaka jatutam wakoso koka Ruto kocha, labda owalo nyalo kawo biro bedo joluo bende donjo telo, lakini ka wadhi upande mar United Opposition kachande to